Riwruok mar jopuonj KUPPET onyiso sirikal mondo rang matut ratich jopuonj mag junior secondary mag JSS mosebedo ka yuago weche mag ndiko margi e yo mongirore. KUPPET wacho ni kaka weche chalo sani to kod chik mar doho chalo ni jopuonjre dhi yawo sikul ka onge japuonj mag JSS masani osebedo ka nie ng'anyo kendo yuago ratichgi. Jotelo mag KUPPET ne olose nyasi mar Labor Day manobagi Uhuru Gardens. Nocha gisewacho ni 26,000 kuom jopuonjgi nonego bed ni ndiko e budget manyien nindi ka higa mar 2024 rumo. Ginyalo biro gi wachno chien gimi jopuonjgo barupego chon to ginyisgi ni puonjwa puonja to wabiro keto permanent and pensionable ko higa orumo. Nikech ka ok gitimo kamano to kaka kot owacho kendo ineno ka rais bende owacho ka ni court orders onego bed ni ji obey. Teacher Service Commission dhi obey court order. To yo ma ginyalo disobey go court order ok en mani mondo giwach ne jopuonjgi ni koi giyie to gipuonj kaka volunteers. To gimigi barua mokwongo manyiso ni gimbe gi mean business ni ka higa orumo tibiro nikgi.